TV. Wadhi e weche mag thieth. Riwruok mar ute thieth mag ji giwegi bwo mabul mar Rufa ywak ewi leo mag chudo mag gope mag SHA kod okumba machon NHIF. Kagi twak kod jofwambe kaunti ma Meru, laktechego okwedo listi mogol kod migawo mar thieth manyiso ute thieth mosechul gopegi nyaka dwe mar 8 higani. Simfros Okinda nigi ler. Riwruok mag ute thieth mag ji giwegi e bwo mabul mar Rufa seyo migawo mar thieth kuom rem chwalo chudo mag ute thieth kaka dwarore, gima giwacho ni kidek nuro chutho sekta mar thieth kaluwore ni thoth ute thieth sani dwaro pesa ching kuom jotuo. Ka gilose bwo ma Meru, laktechego ywak ni nyaka ne SHA chakre ayanga dwe mar 10 higa mokalo, mana tamalo 53 mag chudo ema osechwal ne ute thieth. It is our view that the accumulated arrears of SHA, which as at today morning stand at 43 billion Kenya shillings, are a threat and a risk to the Kenyan health system. This amount of money, 43 billion shillings in debts within 9 months, is more than NHIF accumulated since the year 1966. Kamano bende SHA iseyo kuom rem chiwo chudo ne ute thieth tarik 14 mar dwe ka dwe, kendo rem chiwo lere wi omenda ma gichiwo ne ute thieth kaka dwarore. SHA is publishing a report of facility level reimbursements on its public portal. However, those figures without the disclosure of total claims submitted, approved, and the payout to claims ratio are misleading. Migawo mar thieth iseyo bende kuom dhi ataro mar chik e duoko piny rang'iny mar chiwo thieth mag ute thieth ma pacho ka. It is not possible that we can achieve UHC while every day all that we keep hearing from Ministry of Health and other government officials is private hospitals are fraudulent, private hospitals are corrupt. Yes, we support the fight against corruption, and we know that this is a current discussion in this country, but it must not be an excuse for the state to refuse to pay legitimate medical claims. Alore kod lipot mar migawo mar thieth, omenda moyo bilion 3 osechul ne ute thieth e bwo okumba mar SHIF. Primary Health Fund osechule moyo bilion 1, chenro mar chulo bilion 1.7 ne thieth mag tuoche tama kod tuoche mapoya dhi nyime. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jagoro mongirore e riwruoge nurses ma pacho ka Seth Panyako ogolo ywak ewi sand mowacho ni piny owacho osebedo ka sandogo nurses ma pacho ka okoni piny owacho kamoting'o mago mag counties ne orem chopo winjruok margi gi nurses, gino mane omiyo gidhi e ng'anyo. Kamano bende ma kuom nurses ma jopuonjre to dhi nyime kod ng'anyo e pise migawo mag thieth ewi list